Wachni ni edala ni jatelo. Ok en gima kwayo ni mondo konya, en gira momaya, adwa noduokna mondo arit nyithindagi, mondo akony jogem. Mondo pipes moling e bwo pi ka moketo millions and millions oti kendo. Mondo greenhouses goti, mondo yawuot gweng' ka yuocha gi wuone nagi oyud kaka konyore. Mondo ka jotelo biro ka, to Mheshimiwa Elisha nigi sungo, owacho ni an gi project machal kama. To gini nwatimo mondo bed kama, to dream mane wan go ni mondo wabed gi training center, mondo wa train jomoko be. Koro en gima kochung' to can be emulated in other areas. And I can give you my word, niko chung, abro wuotho ka konyo, mondo mine obed empowered. Mondo kijende obed empowered. Akwa jotend luo man ka, adwa kwau, empower the people. Miuru jopiny olou, mondo gilupi. Kata tin to low neno odhi olupo godo. Jok mane kenu tiyo godo teka en Kisumu. Jo Kisumu winja ka riambo to kwer. They are all empowered. Moko sebedo MCAs, moko chako wala. Nobody rubbed shoulders with him and remained the same. Kenn nego lueny ma KPLC to koro onge. But I have faith ni you'll take this very seriously. And ginya thima somo Nairobi University. Kila saa ichulo lawyer. Ma lueny mosedhi over 10 years. What government suppresses development like this? What government does that? Gimangati mugolo pesa ni muketo moko kuai tibiri ketho as a government and you don't want to compensate. Itiroji. Kosi tiro wani kechu wan joluo. Sani koro wane government. Adwa wacho mogik. Baba ni kodwa ka. Akwayo ni wakue uru, waneno Mheshimiwa donjo, wakue uru monda tieki, nikech babo sebet kodwa ka wadwa ni mondo watieki monda mi jotelo thuolo mondo koro wuo. Opak Ruoth Yesu. Opak Ruoth Yesu. Opak Ruoth Yesu. Koro adwa wacho ni an gi chir, nikech an gi jotelo te momako Siaya County. This is your project. When you empower the people, you're mentioned in the legacy. Jomoku wako Siaya County te. Wangi governor, Honorable Rengo. Wangi MP. Wangi Mheshimiwa Otienda Molo. Very brilliant legal mind. Koro uduto maigi makwayo. Konya ura go lueny mondo project ochung. KPLC owes us millions. To wangi chirni kakubiro ka. Sani kenonge makuru lweta mondo wakonyre kendo wakony jopiny. An gadier ni babu winjo magi. Kenda ng'eyo ni podo omako lweta. An gadieri aneno kindiko wachno piny. Erokamano. Ufuati mondo ukonywa. Mogi kadwa go erokamano makende ni ji duto mobiro mondo kik akaw seche mang'eny. Ng'ata mochopo ka, ng'ata molemonwa, ng'ata mochiwo gimoro. Ka kukaw time mondo ubi ubed ka un joma jotelo modich. We don't take it for granted. Waneno kunyiso wahera and unyiso a lot of encouragement. Adwa wero matin in honor of Kenn before I sit down. When it's all been said and done, all my treasures will mean nothing. Only what I've done for love's reward will stand the test of time. Lord, your mercy is so true that you look beyond our weakness and find purest gold in miry clay, turning sinners into saints. When it's all been said and done, you're my life when life is gone.
Kenn Nyagudi, wuon Vanessa, wuon Jadolo, wuon Victor. Idhi chon osiepna. Idhi gi higni 54 kende. Tabo mako kuma niweye godo. Victor bro somo, Jeremy bro somo, Vanessa bro dhi mbele gi tijene. Wabro chung motegno, nikech nipuonjo wan mondo wabed motegno. Oriti osiep chunya. Oriti. One. Robert. Haya, ero kamano. Haya, ero kamano jo thurwa. Aneno kaka jo Kanyagudi ka nitie jo siasa mang'eny ahinya. Anawe ni kara ni Kenn kende mane ja siasa kara tie jo siasa mang'eny ka. Mar ariyo mogik adwa nyisou ni Kenn en ng'ama nohero mila kaka jaode wacho no. To nohero wacho gimoro ne awacho Nairobi e wacha exercise no. To nonyisa chieng' moro mondo anyis jaoda ne oluongo ni gym director mare. Koro onyisa ni nyis gym director ni an koro sani asechako timo gym. Kawuono nating'o pilo 2. Taringo ka e room na tadhi e bathroom, taringo tadhi e bathroom. Koro an very fit. Jok moro bende adwa nyisou mondo koro watieki ma jakom mondo agonago jo game duto erokamano. Ne jok mobiro ka te, jakom kane aloso wechege moko Minnesota kobiro limowa, najatimo mano gi profesa bende najatimo mage. To chieng' moro to wadhi e hall, to jakom ne ok dwa dhi e hall no. Koro achune ni mondo wadhi e hall. To nyisa ni jama sawa. Angu hapo madhi kuro because you have twisted my hand. To koro kochopo kuro to yudo ka hall opong'. To kwa kanyo to nyisa ni ori. To macha hall mopong', biro hall mopong' mong'ok. Kawuono jakom, tent ni opong' mong'ok. Waduoko ne jo kemero kamano, waduoko ne jo siasa te erokamano, waduoko ne jo kanisa erokamano. Koro watieko migawo mar family. Adwa luongo kijana matin miluongo ni Calvin. Calvin biane ka mapiyo. Calvin ni en wuodo owadwa. To Calvin ni be aneno koromo. Calvin nyodhi somo China. Wacho ga ni nochamo ogwal China kuro. To Kenn ne luonge nango ni idhi somo weche ogwal. Koro ni luonge ni Dr. Ogwal. Kenn ne luonge ni Dr. Ogwal nikech nosomo kuma China kuma ji chame ogwal. Koro kijana ni en wuod owadwa maduong', en ema koro bogolo vote of thanks kaeto iduoko Mike ne jo siasa. Koro wan watieko kaka family. Donge kamano. Jogem, jo Siaya gi jo Kisumu amosou ni okwe kendo. Okuongo adwa nago erokamano ne Nyasaye ma waluongo ni Baba wa manie polo. Donge jo kanisa ng'wonauru. Adwa ni atim mar ariyo. Mar ariyo adwa nago erokamano ne Baba wa mani kure e piny, Baba Raila Amolo Odinga. Koro ka asego erokamano ne Baba, gima nyaka wachi ni uluongo Baba ni Prime Minister,
anta luonge gani my president, tachaka luonge ni co-president. Gimomiyo luonge ni co-president ni gima baba wacho to sirikand ni timo kosok tim. Omiyo wan gi baba full. Ka baba wacho ni wadhi koni to wadhi. Ka baba wacho ni wadhi left to wadhi. Omiyo jok ma yumba wang'eyo ni kuma wadhi en mana kuma baba otimo ang'ono. Kuma baba otimo ang'ono. Koro band chande adwano wer moro matin miwacho ni iendele. Tiende ni injili mar baba ema nyaka utim ang'o. Band chwaki ane uru. Wachunguru malo wawerne baba. Yende mbele. Yende mbele. Yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana inasema tuende mbele. Baba. Yende. Yes. Yes, yende mbele. Asante. Yende mbele. Thank you, Baba. Okay, thank you. Erouru kamano. Koro nadwani achaka gone Morris Ogeta ni erokamano. Jothurwa gone uru Morris erokamano. Majowi. Morris emorito jakom donge. Wagone Morris erokamano ahinya. Adwani achaka wach baba no gochonwa kajo Nyagudi. Moko nyawagi team. To gochona mongisa ni Calvin adwa na mi team madhikonyi e fundraising to gitayo weche magliel. To nongisa jok maneno kate no chako gi CS Marwa Opio Wandai mheshimiwa. Thank you so much. Baba no wacho ni wati kodi to nitiyo kodwa maber kabisa. The same person no wacho Governor Orengo no konyowa kabisa. Governor, thank you so much. Governor Nyong'o bende no wacho ni okonyre kodwa no konyowa kabisa. Then kawadhi chako ngiswa ni watigi ochila yako. To chila yako no konyowa to madam ma Mrs. Ochilo ni en minwa ma osekonyowa ahinya kaka joka Nyagudi. Omiyo wago ni erokamano ahinya madam. Then babo chako ngisa ni watigi ji ariyo. Achiel iluongo ni Dr. Oron. Oron no konyowa kabisa. To Oron otiyo matek kabisa gi Akuba. Thank you so much mheshimiwa. Koro magi jok mano konyowa. Koro gi wabunge moko masani to gi machon. Omiyo jogem to gi jo Siaya. Adwana gonu erokamano makende. Ayie kodu, amor kodu, uchwako ground ni. Amor ni mae game ma ahero cha. Une jo game ta ahero ukabisa. Tontie nyako moro maduonde mit kacha. Aheri ahinya. Jothurwa, koro adwani awach mogik. CS wa Opio Wandai nosomo Sawagongo. To an bende asomo Sawagongo. CS akiaka to dindo nopuonji gi baraza. Magi jo opuonja. To CS bange be ochako dhi Daystar somo law. To an bende nan kure Daystar. Then achaka dhi China ma somo PhD. Koro siepna ma onindo kani saka kan China kuwa wuoyo to ngisa ni Dr. O idhi nade. Ongisa ni ano kabiluongi nying mora abo luongi ni Dr. O nikech ogwal. Nen ng'amo hero mila mang'eny to neno siepa kabisa. Koro CS anatiyo ketrako ane buoi energy kanyo. Kidwaro ng'ama dwa mi advice kaka ng'amo somo bende to wan ka. Jothurwa katieko tadwa ni angisu ni ntie ng'at mane osiep Kenn ka niluongo ni Makamu. Adwa ni upamne ng'atni. To mae iluongo ni protocol officer ang'ono.
Koro adwano mosa dakika achiel to watiek. An kawuono. An ng'ata ma ja siasa kidwana bed chief campaigner ni kiluwo Raila tibro telo. An bo kaluwo ng'ama kia Raila. Kineno kabiro iri takwonga penyi ni be in loyal to baba. Be in ng'at baba koso in kon man. To kokineno ka be okabedi mtoki be idhi dong'. Koro think twice. Omiyo Nyagudi ni kijana ne Nyagudi muneno ni uwuoya. Ng'ama ne wuod Nyagudi maduong' politically was me. Ani manani ino nyaka Nyagudi dode. Ma eja siasa motera Karen. Bomi otanda ma 6/8. Ba oke nindo ya kuyawa. Mabwana mineno ni mukelo na farai. Omiyo kijana ng'ama nindo ni manga motelo ji. Joma Nyagudi owe Kisumu gi higni 2 kangima lep Nyagudi te lewni munena rwaga madongo ka mage kendani moena ga lewni onge watne moro awinjo ko wacho uto manene ng'amukia kata mama wini bineno betri ase wuoyo gi Nyagudi nyaka seche moko madhi adek otieno to nyisa ni mos na mama na wini no is the best lady in the world. Nyagudi no yiero nyathi ma Chipukisi. To gima na ahero go Nyagudi no winjo ng'ama iluongo ni nyathi ma nyako 98.8 kilonewton per meter square. Omiyo gavana ma Siaya Wandai wajumbe man ka upar bwana ni Nyagudi no kuodho na siri moro nuodo wadgi ni kapo nitie gimo politically to mondo donjo chung. Nyagudi ni kanyo nindo kata manyitere hospital owuoyo kodak mama miluongo ni nyiri to isa ni makamu do winjo ka donda koroko gini chal ma hinya tan gima no mora ne yudo mjumbe makao ng'ato bedo chief campaigner ni bed kode to sasa ma wini biro kode Nairobi do isa ni kuonge tel to wabedo kode ot to dhi nyisa ni Karen odaka kaunde gibi wawacho weche mag analysis ma Kisumu chakre saa 4 kwa sechamo fry nyaka saa 9 ai to dhi onindo oweyo tanda maduong' en network yemane katimo ero kama Ero urukamano ahinya jo game jo Siaya jo Kisumu. Mheshimiwa Kuba karibu. Ai adwaro be domo tegno nyaka ne morie polo emomiyo podalami ruotingama lomo lo ruoda tingama lomo dachu kayewe cheni duto ruoda mama lomo lo gimana kapa koi bele jodala wa jo game adwana kaw nafasi mokwongo mondo aluong speaker mondo introduce mokoloso nge saraj MCS ichung to nyinge miwacho tibet piny speaker ne familia mar mosewewa Reverend Kenn Nyagudi kanisa matayo chokruok makawuono jakom baba Raila Odinga governors mamekwa Masiaya James Agri Ore governor marwa Makisumu Anyang'nyo wabunge duto kotelnegi gi nyathi kich oburo di national government kotelnegi expert opiang'ono gi wabunge duto nikech saa ng'eny ochomo saa 10 tawinjo ni Kenn idhi lor kilomita 10 kiwuok ka
okang' nwa wuo mang'eny. Adwa mana kawo thuolo ni mokwongo mnagone jo Kisumu. Awinjo ka jomoko wacho kod wach mokare. Adwa gone jo Kisumu erokamano nikech numiyo Kenn thuolo mar teronu kapod en oraga. MCS adwa mana ni mondo uchung' tafulo nyingu kata biro kokang' ubi nikech satin. MCA makama wantieni. MCA makama wantieni maji pako na Sunya Mawera. Susan Okwiri erokamano. Hapana. No. Antie gi MCA ma South Game. Ang'eni en nyaka wat arkae Otuom Polo. Ndigo no. Chunguru mal. No, you can't do that. Go away. Returu karkae, returu bana Saraj. Antie gi MCA ma East Game. Maeno ene jakom makojo mar chama mar ODM Game. Sawa. Bana listen. Fine. Aya, MCS dutadanu whoever certain. Tinga badu malo kama untie mago MCA maka. MCS makisumo be aneno karka du aneno uchunga urumalo. Erokamana inya. Koro anwach madwa wacho en mana ni familia mangilit Nyasaye obed jakoru kendo mondo tau. Ne baba jakom wagoni erokamano kendo wagoni mos kuom wito siepni. Esao nogo mani wito nyaka jatiji miluongo ni George. Nyasaye mondo hoi kendo mondo mikwe sama chalo kama. Ji duto mobiro Nyasaye mondo bed jakaru erokamano uru. Your Excellency, Orwa Baba Raila Odinga, Sami Wok Martin Kaloso, Adwa Nagoni erokamano kang'iter. Baba nyichulo no bil ka mar Kenn Nyagudi. Kendo pesa manyiwe ot ni yuora wini. Kende arambe ikelo 500,000. Arambe no iwuoyo gosiepni Dr. William Ruto. Bokel euro 500,000. Baba, we are so grateful. Ebe nindalo machon gejin Orwa dwa medi ng'ato. Tendalo manyien. And CS Wandai, we also received your donation. Thank you for generously supporting us during the Arambe. And Bob James Agro Rengo, the governor of Siaya, no ayodo alumyario. Nyatieng, no chopo. And Governor Nyongo, Ngire, pesa ni no chopo. Youth leader, the senator, Mari no chopo samachon. Mokoleo Mari chopo samachon. Mari Nyasaye gwedhi. Nike Sarach. Nike sauti mwana. Yena ura wachu echario kende kuom Nyagudi. Ae taluongo nyikal, majakom maduol, obo alao Ron Loso, to introduce wabunge, ae timio senator. Owinjore. Kenn Nyagudi ni, just before his demise, engineer Nyamunga no luonga. Ni wangi Kenn wadwa neni mapiyo. Bua romo kamoro Dennis Pitt Road. Bua chamo lunch. Gimane gidwaro na apenjo jodongo ging'eni Nairobi jodongo samoro lokre wakoche. Tapimo gi to engineer wachana ni nitie osiepwa moro madwaro odi moro Valley Arcade. Tajona ana onge shida anyalo miye. It is sad ni Kenn onindo kawuono kosiepuno ne puku kelo ira mra miu ot odagie. Number 2. Kenn was a good man. Kineno wuod Nyagudi ka. Kata ka in nyako mora mora. Donko ngiti wani ang no duonga kose. Wini. Ni yudo the best of game. Ing'eyo ni chora dhiambo. Wacho ka. Ni oben chogo. Ing'eni okinyal wuok asebo bi game. Jo game ng'eny ka jaduong'.
Bed mos. Obed mos, kozeki obed mos. Katieko, Winnie, the Bible tells me, let me tell you two things, which I said in your home last night. Job 19:25, that sure Lord, you are a redeemer. Sure Lord, you are my strength. And he says in verse 29, that when I die, when my body is destroyed in the soil, I will meet the Lord. How I pray that all of us gathered here look forward to that day that we'll meet Kenn with his Lord. May the good Lord strengthen you at this time. May you find favor in him. Watch me choir wa stima. I'll engage Opia Wandai because it's a court issue. Of course, otiende nika osomo chike donge. Ko otiende nyalo konyowa kata ka chuli dwe ka dwe mondo keso rum. Awacho koso kawacho. Gima chuop go nyikal. Iluongo ron introduce MPs. I luong senator. Ne kanisa motelonwe nyasi mogik mar osipwa Kenn, ne family mar Kenn, ne jakom Raila Odinga, ne welo duto ma wan go jogem, okwe uru. Asang'eny, an iluonga ni Dr. Nyikal, an mjumbe maseme. Ok wabi wacho mang'eny nikech sang'eny wajumbe wabiro nyiso uni ng'a gi ng'a ma wan go moko oseloso. Chako gi Dr. Oron Wundola, wan gi Mheshimiwa Otiende Amolo, okawuon kech sarach lakini okwaya duoko zo kika duok. Okabi wuoyo kuom Kenn kech en bas na enyuol, en bas na samwa dhi gine high school 1990 kwa dhi university, en bas na nyake siasa wachako 204. Lakini kwaya chiel jogema dwa nung'e nyucha ka Elisha Kuba gi Jalango yuareka donge ne tekndi to gino siepe na te. Gimomi Elisha ne mbunge kawuono to Jalango ok nodonjo en nikech Elisha nobiro ira mondo achiw superior legal advice. Superior legal advice no emokwaye mondo achiw kasani. Adwa na wach ni Elisha okadwa ni chula. Ana yie konyo kaka Winnie no wacho cha. Mondo wach mar lo makani watieki gi mbunge mayalo erokamano. Aya, wan gi mama Rosa Buyu, mbunge ma Kisumu West. Erokamano. Akwayo ni mondo yiena mondo wache achiel. Nikech an mjumbe manoringo kata noseringe siasa gi wuodwa makoro wakoni. 2004 ka Mheshimiwa Mino nonindo. Siasa mane nitie Kisumu ne siasa matek. Siasa mar jodak gi siasa mar weglo. Siasa ne tek Kisumu mokinyal. Mheshimiwa Nyagudi no chung ka preach peace and unity ka rallying call ne en mana ni kuna dawa. Mheshimiwa Nyagudi no yier gi jo Kisumu Town West mane dwaro kwe kendo ne dwaro riwruok. Mi Mheshimiwa monindo kani no kwe wacho luoreru to gi wach weg lowo Kisumu. Emomiyo waduoko ne Mheshimiwa ni erokamano. Waduoko ne erokamano nikech siasa makoro duogo Kisumu ni en siasa makethore. Sani jo siasa koriwre gi an wan emwakelo koko Kisumu. Nikech wang'iewo jopiny to wasiayo gi ni mondo gibed violent. Mano ke siasa mane Nyagudi ochung'ne.
Omiyo odiechieng' ma kawuono kwako Mheshimiwa Nyagudi. Amedo mana kwayo josiasa wetena an be koriwa kanyo. Ma Kisumu County. There is no place for violence and politics. Wawuoyo gi jopiny, ka jopiny oyie, to jopiny yierowa. Ne Nyagudi wagoni erokamano for all that you did. Ne in mungwana kendo Nyasaye mondo riti kendo teri kama ber. Erokamano. Aya, wan gi Mheshimiwa Atandi mjumbe Malego Usonga. Okay. Wan gi Mheshimiwa Wanjala mjumbe Mabuda Lang. Wan gi Mheshimiwa Shakil Sabir mjumbe Kisumu Town East. Wan kae kendo gi wajumbe manewase manyicha wan ge parliament. Wan gi mjumbe Ouda just wawaya. Wan gi mjumbe Odoyo kama intie. Okay, aya mjumbe wan go kanyo. Wan gi doctor, wan gi Jack Ranguma, Governor Omachon, maybe Jackie. Okay. Wan gi Dr. Midiwo, mabendo sebet kodwa. Midiwo idwa wacho gimoro. Ni kanisa maler jo nyithiwa ma joka Nyagudi gi babawa kod wendwa duto kotelni gi Right Honorable Raila Odinga gi jodalawa. Amoso uno kwe. An gi wach achiel kende. Nyagudi ni owadwa. Is my neighbor. My home is 1 kilometer. Dalan kilometer achiel kwa kai. Koro jo monge odagi me microphone. Uyego. Koro kane Nyagudi tuo Kenyatta Hospital to Robert ogona sim ni Kenn tuo to bill is going to 2.8 million. Konywa mondo wane kaka wanywa kada wakony bill ni. Koro koro ora kamoro ni mondo awuoyo gi jomoko tang'ado ne rieko ang'ado rieko Robert watim kama to mogik aduyo wuoyo kae kawacho ni odiem kae nitie chikene mag yiero inyalo mai ka kilo chik mar odiem ikoni nyamai kata inyalo mi to jomo ng'ato kose mi to kende ringo manyo timba ndhoga. Yuthurwa kawatieko awacho mna gimoro achiel kende. Kuom jo wajumbe do biro kama ng'eny to gibiro to wan gi buchwa moro mar wajumbe mathurwa kama iluongo ni duol. Adwoko ni giero kamano kanyo wan gi tingni nyo gitimo maber. Watimo ga gimoro kanyo achiel to wakelo. Adwoko ni wajumbe ero kamano ang'e ni wan gi liel machielo mano bende wadhiye. Jakom Raila Odinga wane sirkal nikech gik moko adek. Namba achiel mondo piny obed gi kwe. Namba ariyo mondo jopiny kik siasa tiek piny, gik moko timne jopiny. Emomiyo itero jowa mondo gik moko losre maber. Mar adek kama wantie no wan be wayudie gimoro. Gin gik moko adek kende. To awacho mogik niya, kata wan e sirkal to gima nyaka ung'e ni wan ODM. Mako jopo sama
Raila Molo Odinga biro wachonwa ni wadhi kama kama to yudo ka pod wan ODM adi achiel. Koro abro kwayo gavana, kapok akwayo gavana, wan gi jomko manyalo kono fuafaya, bwana Balawanga, fuafaya Balawanga, erokamano. Abiro luongo Deputy Governor ma Kisumu, Dr. Willie. Koro Dr. Willie kitieko, tibiro luongo Senator Oburu. Koro wabiro dhi kamano nikech wachopo kama gike. Erokamano, Your Excellency Baba Raila Molo Odinga. Nyoro nyowaromo ne Reverend Honorable Nyagudi Kisumu elo Governor mar County. Nyowayudo thuolo mar chiwo condolence marwa ne family nyoro nogo. Omiyo kawuono, the Governor of the County of Kisumu, Professor Peter Anyang' Nyong'o, will be giving the condolence on behalf of the county. Adona duokero kamano mokwongo ne wuoyi makoro nindo kani nekech out of his leadership for the short duration no mentanwa wadwa moro miluongo ni Pastor David Arao. Owe ka en pastor to yude ko ken pastor. Owe gi pesa no yude ko onge pesa. Kendo owe ka en member of the county assembly. So we owe you. Adwana duok ne baba erokamano. Yie doko gi kaduoki. Jomo yina duok ne baba erokamano ting'ane bad gi malo kama. Ing'eyo ndalo moko ne chunywa chandore nekech mwanda mane wayudo cha. Joka nodhi goronge kamano. Koro sani waduoko ne erokamano nekech okelo lemo mar mwanda cha, okelo ne Mheshimiwa Opiyo Wandayi intellectual. Ochako kelo treasury dala ka. Ochako kelo budget committee chair dala ka. Ochako kelo energy committee chair kanye dala ka. Omiyo pok osebedo maber. Wanora duok ne erokamano kendo wawachi ni gimoro amora motimo. One behind him 100%. Gima tingo adwani mondo kora luong youth leader, senator, Masiaya, Nyathi Kich, Senator Dr. Oburu Odinga, mondo koro bi omosu kendo keu mos mare makende dalaka. Karibu. Party leader marwa Raila Molo Odinga, togi kanisa marwa maler, togi family maka Nyagudi. An aonge weche mang'eny madwa wacho kawuono. To wach mokwongo madaher ni mondo awachi en an kaka nang'e joka Nyagudi gi. Joka Nyagudi gi an nang'eyo gi kanadak Mombasa. Ne nitie nyamin Kenn mani iluongo ni Christine. Christina ni eri no osiepna. Kendo en manokela ka Nyagudi ka momiyo ang'e nyaka baba gi koda gi mama gi nang'eyo. To bang'e kore karomo gi Kenn e od Raila kane en gi investors mowuok Amerika Kisumu. To Kenn ne jodwa invest kano kamiluongo ni Ahero Rice Scheme. Kata kamano Jahero go ne dwa timo ukora ni investors. Makana ayudo kakoro jogo a. To nang'iso Kenn ni wabe wan gi karwa yala wadhi mondo ted mondo wadhi gi jogi. Mane wadhi gi Kenn mi jogo nohero kanyo moluongo yala ka swamb kanyo ni Kanan. Kae kane gisedhi yala kanyo
to ne giyawo nwa nikech jo Lake Basin Development Authority mane kanyo to ne piem gi jopur ne puro mnoduma. Koro Kenn ka wayudo to wayudo ka Kenn wiye bith to ohero siasa. Koro kochako gi game ka. Ochako soko jakoyo koni, osoko jakoyo koni. Ema kae to jobo mino ninde. Ka jobo mino nindo, akoni Kenn ni weri gi jakoyo. In koro dhi mondo idhi chung Kisumu, mondo yud kom ma Kisumu. To jakoyo ne ok dwar ni kodhi Kisumu pod obiro chendo. Akoni jakoyo ni to okendo obiro nadi. Ma jodong ka thomogi na keto piny. Jodong ka thomo na keto upiny makwero u. Ni un johawi. Jogemo miyo wuodu kom. To kendo jo Kisumu bendo yie miyo u kom. Udhi bedo gi wajumbe ariyo. Onge gimomiyo udhaw. We uru mondo yawuotu gi odhi Kisumu to moro bed ka. E kaka Nyagudi no odhi Kisumu. Koro ma jakoyo be bang'e ne koro mor nikech kanye Nyagudi osedhi Kisumu to kudho mane chuowe ne koro yudo ka koro onge. Mano emomiyo anyalo ng'iso uni jowa ma wajumbe machon gi noluongowa ka Kenn emoketowa piny momiyowa lunch kamoro nitie michame mana ginene mag kienyeji madala ka. To Nyagudi nong'isa winjo ka jaode loso ka eri motegno ahinya e wach mar korka jopawa to CS Opiyo Wandayi adwa ni mondo akwayi kama ne Nyagudi ong'isa ni wach ni nyocha ne court owacho ni mondo bed settled out of court to ne gima nodong' ne en yierruok e figa mane Nyagudi dwaro to gi ubende mane uyie chulo nikech koso ne jowuo koso. Koro figa ni dhi mondo ikawe mapiyo mondo uruche mondo uwinjrue gi joka Nyagudi mondo chul pesa no mapiyo. Mar ariyo nitie gowi ma Nyagudi nong'isa ni mondo akonye bandho ng'amiluongo ni Sakaja ginene municipal ma county ma Nairobi. Mana agocho ni Sakaja ma ore modhi oneno Sakaja. Mi Sakaja no yie ni chule to tuo goyi kaka Sakaja pok ochule. Koro mae ta abiro konyra gi jodala ka gi jaod Nyagudi mondo aneno akonye luwo mano mwane ni wach mar pesa mane mar county ochul mondo okony joka Nyagudi. Maeri wabiro temo ni mondo wane ni dala ma Nyagudi ka project ni en project maduong' kik wawe mondo kethre to an to akwayo mana ni Nyasaye were mondo ket na chuny Nyagudi kama ber e polo malo. Korka siasa ta nawacho ni wan sani wanie broad based government. Opiyo waholo jogo kaka ginene marwa magi expert mawa to jok malaowa mane wan gi Azimio owe laowa giwewa weya mos. Mano e kaka wan decide that is the best way for us to go as a party. If they think that our way of resolving the Kenyan issue not the right one, let them offer a better one, not just to mention ODM all the time. ODM is going ahead whether they like it or not, whether they are there or not. So we'll move ahead. We shall continue to strengthen our party and we condemn violence. We don't want violence in our party. Thank you very much. Kora luongo Mheshimiwa Opiyo Wandayi waziri mondo koro waziri alunga bana. Okay. Koro alungo gavana Masiaya Bob Agire Orengo Majayadha mondo bi mondo bak yini
Erokamano. Nyasaye ber to seche te pok awinjo maber. Nyasaye ber to seche te Nyadolo motelono e nyasi ma kawuono gi nyasuba mamin owadwa Nyagudi tae gi Wini be nyasuba gowete Nyagudi Reverend Mheshimiwa Jatendwa the People's President Raila Odinga gi jotelo duto man ka an kawuono abro wacho matin ba seluong ariyo adek to kapok awacho gimoro the speech of the day en mar Winnie Nyagudi. Shit. Check. Go on, check. Check. Hello. Akwayo kaka wacho no kapok awacho gimoro kuyie ka ng'ato dwaro ng'eyo kama piny onego ae kendo dhiye. The speech of Winnie Nyagudi, that is the speech of the day. Tang'e baba bende biro koro mano bende warito. Koro kapok awacho mokalo kanyo, wan kae Gavana Ochila Yako to kod Nyawang'aya Gavana ma Homa Bay. Hello? No nego gibed kae to giduto jariyo gin gi gimoro momako gi Migori. Koro ne giwacho na kel moski kende ma kuyo to Ochila Yako to oro First Lady. Akwayo Mrs. Ochila Yako mondo kelane mos mar Gavana ma Migori.
ne kanisa matayo wakawuono familia mar Mheshimiwa Nyagudi baba to gi all other protocols observed. Amoso uno kwe uru josia ya untie and siasa uto inga winjo kuse do level moro mopogore gi Migori to abiro ka nikech osiep mane kindwa gi Mheshimiwa Nyagudi's family ochilo noora kendo nanindo ka nikech jogi osiepwa kendo wadak kodgi kamoro achiel magik mochilo setimo ong'eyo e chunye kaka kamobede ndoero kendo mar ariyo baba nokwa ochilo governor ni mondo ong'ene ni governors moko te ene mowuok kodgi nikech ene ma en neighbor machiegni madwa confirm nu kate ni governors ma Nyanza te lwetgi nochopo e wach mar Mheshimiwa Nyagudi kata Gladys Wanga manyinge poko wach ka pesa ne nochopo joma nie wall kudhi usomo to bro neno ni pesa ne nochopo kama wantiere ni e koro wagone giero kamano kendo adwa wach gima duong' madwa kwayo baba Mheshimiwa Wandai uneno kaka nyako ni owuoyo motegno ya otegno koso kotegno kendo adwa chaka nuru ni nyako ni e kata school bendo dhie kendo dhie malong'o chuth kapod orito wach mar Kenya Power to kuyie to mieuru gimoro mondo tim bed gode lwete ya kwa marach mano rach koso ber ok abi wuoyo mang'eny nikech sa osedhi mang'eny to chilo goro mos mang'eny kendo an adwa kono ni kopo ni otamo national government motamo county government motamo Mabei government to kora bro iso chilo ni okaw mama ni mondo kel Migori kocha uyie kare te udu kako timo ero uru kamano Ai koro kwayo uinja koro igeni siasa ma Kenya wan gi intellectual achiel kende akwayo CS Honorable Opio Wandai intellectual karibu ne kanisa familia mar Mheshimiwa Kenn kotelni gi giwini baba gi jotelo duto te man ka giwelo okweuru kendo ng'ama kethni ofwayane kama endi fwayane uru an gi weche matin ahinya adwaro mokwongo mondo uyiena akel mos mar kuyo makende mar President William Ruto samane wan kaendi enogo sim to wacho mondo anyisu kawan gi baba ni en kodwe kuyo ni nikech Kenn nen kode bunge kucho kinde ka to mar ariyo adwaro mondo awach kama endi Kenn ni kaka usesome eulogy Kenn ni nobiro ko Kisumu Boys High School to biro Sawagongo A level nobiro from 5 1988 moyuda kan kuno kane from 2 kendo somo kanyo motieko A level mare 1989 bo weya kuno nikech nene en part of the last A level group to an nan ja 844 koro weya kuno. And Kenn, when he was at Sawagongo, was distinguished as an impeccable character. Kenn was a character without any reproach. And he was known as a very clean gentleman. Jamane ya Kisumu kindego wane waluorogi. Nikech ne gin jo town. To want ni manjo reserve kaendi. Koro Kenn, actually what he became later as an MP is actually what he was when he was at Sawagongo. A leader by excellence. A leader by excellence. To mara riyo,
Gima wino wacho kaendi en wach mang'eyo. One of the first things I did when I became Cabinet Secretary for Energy and Petroleum was to get seized of the matter of Kenn Nyagudi and Kenya Power and Lighting Company. As a matter of fact, Kenn, together with Mheshimiwa Eric Nyamunga, came to my office in Nairobi and explained to me this matter in detail. This matter has stayed in court for now close to 6 years. It's a matter which can only be resolved through out-of-court settlement. And it's a matter which I am pursuing in my capacity as the head of the ministry. So there is no cause for alarm. There's no cause for alarm whatsoever. Mano wach mane go kunge kamano. Tulonge anungea. Donge ungea malongo. Niki moro kamako toka tugo. Aya. Maradek. Game kaendi nyande antie about 1 month ago. Kabiro launch project madunga nyama stima kodiaga. To adwa wacho baba. Ni Siaya County kaendi game is leading in terms of electrification, without any doubt. It is our duty and the leadership of Siaya to ensure that we do whatever it takes to bring up the other constituencies to be at the same level with the game and perhaps surpass it. Baba, aduko nero kamana enya. Ingeo, chikuru yitugoro. Ingeo in the presidential system of government. Machalo mara America to kodmantie Kenya kasani endi. Gimiluongo ni committees of parliament gin gik malisha enya. Gik malish matam reg nono. Pare uru ni jakom mar committee mar ways and means akiluonge America kucho. The equivalent of the budget committee e Kenya kaendi. En ngat ma kataka president machielo dwadhi neno to kwayo an appointment. And he has to lie to queue. He has to be put in the queue. Mondo president mar piny mora mora orom kod jakom mar ways and means committee e parliament mar America and the Congress. Nen gimalishno ema babo miyo obiro Siayaka. Nisani jakom mar committee of ways and means mailuongo ni budget turuaka. Endi mona tanti moda legoni. And Baba, maybe I didn't tell you. Of course I told you. Ni kanene wecho okune committee ko yitnya lopoge bunge kucho mondo mwa moko. Ana wacho from day one. Ni kawa yido committee mar budget to me attend. Because I know his capacity as an expert in finance. Korwabro konyo rekode to deal with the issues of budgeting. Mondo masti maturwa kaendi walosi. Ber koserach. Yom kosok yom. Longo kosok longo. To katieko. Ingeo Nyagudi was in parliament for just 2 years or so. A very short time indeed. To kindego tij mbunge ne tek ahinya. Anyalo paro from the experiences I used to see. Nikech an atako tiyo kod Baba very long time ago. And I was hovering around parliament. And I know the kind of work MPs were doing then, without CDF or any such kind of fund. Nyagudi was a big dreamer. Nengatno man could lake malach, madunga inya. And for the short time he was in parliament, he left a legacy. And that is a challenge to all of us leaders who are here. And for the time you are in the government or you are in any position of leadership, what kind of legacy do you want to leave? And I'm going to do away with chain. Sama iwoke fees maintie sani. Enango. That is a challenge to all of us, including me. Okamano. Aya, kuratieko. Baba, let me conclude by saying this. Dr. Buro was talking very clearly, and I agree with you, Daktari. For your wisdom. Ingeyo ni pinimwantieni nyaka wago tamsi. All the time. And Baba has never misled us. I can tell you.
Baba has never led us astray. Yanda wote piny mangima, tinde ngenda wote everywhere. Yanda ne piny mar gojo got kucho. Jo adhiemoka. Asomogi. Okamano. Gima nyaka wang'e uru. And there is time for everything. Kata mana muma wacho kamano. And Baba, you are very well conversant with this. You have always made us take decisions that are appropriate for the time or for the hour of the moment. Koro kayande wacho kaendi. Ni koro Baba joko kwayo mondo wakon giticho kamano. Baba, me, I always get your signals. And I do a signal ko kuomi. Kendo, adwa mondo unge, no one jogo mose dongeti and Baba, we never go wrong. Onjere uru. Because we believe in him. A decision was made for us to join the government, to help in stabilizing the country, to help in stabilizing the economy, and to help in uniting the country. We could not doubt Baba whatsoever. Omio, I want to appeal to you, Josiasa Mankaendi. Ni nyaka unge, ni jatendwa ni is ever right. Tokidi wange yosese moko, to ing'iyo direction mwakao. Nikecha ning'eyo, ni ando kaja neko. E bunge kucho, yande anjatelo mag wabunge gi te. Kendo kom baba monomiya. To anyalo bukura an, aweyo kom mar telo nwa bunge kucho. Taweyo kom mar bunge mara maugunja. Tadonje sirikal, aja neko. I can only do that with the concurrence of none other than Baba himself. And such a mogokoro omio, ungio signal. Okamano. Kunendo kakawo gimoro to nontiegwane. Katieko. Weche mowachore kaendi wawinjo. And we are going to work closely with the family of Kenn, as your mama, my contact, to ensure that these projects that are here are unlocked, to ensure that these people of this area benefit from this project. To mogi kainya, eni ya kawari ure uru abeduru ke mara chiel. Yande wani yero kaendi go maro ODM. Okamano. Esiaya kaendi. Adwaro mondokoro wadhi uru mbele kanyakla kawani chama. Okamano. Gimang'eny go jodalawa Nyasaye madugwedhu, and may the Almighty God rest Nyagudi'S soul in peace. Thank you very much. Erokamano. Uining'eno tiende na senior council, intellectual in charge of energy and electricity. Nyathikich ochungdi energy senate. Torengo jatinga bean kaka gikmoko dwa gajere. Ta lonya kondo marwako tarwako kondo moro. Omiyo wach mawini nyaka tieke. Koro aluongo gavana ma Kisumu. Awari Mary. Mondo bi olos kodu. Aya. Jodala wa untie. Ungima. Muchiek. Erokamano. Kaka dokuo our leader, Raila Odinga, and all our friends and leaders who are here today. Jokanya muwinja gozo kuwinja. Tomuona kokoni. Hallelujah. Hallelujah. Asanteni sana. Wanie kanisa. Adwa wacho gimoro achiel kende. Nikech ji osoloso mowacho gik mang'eny mok adwa nuoyo. Mokwongo atimo mos ahinya kuom weto wuodwa malich kabisa, Reverend Nyagudi. Kendo goyo erokamano ahinya kuom familia moseloso motegno kendo se puoyo
duong gi telo ma Nyagudi ni dala to gi community as a whole. Wagonu erokamano kendo gi rwak morwakowa mondo wago riti Nyagudi. Mar ariyo, awacho gimoro achiel kende. Wasewinjo ka kowachi ni sani wan gi yiero mar chama e Kenya ngima. Wayiero kaka jo ot achiel, wayiero kaka jodala. Akwayo nu kuyie, wekuru kelo dhao, wekuru ng'iewo ji kadiek gi pesa. Wekuru ng'iewo ji kadiek ka gi pesa. One jo chama who believe in the policies of the chama, kendo wa believe in the leadership Raila Odinga. Kokoro ng'ato biro gi yo moro mar bedo ni yiere chama, moko lure gi chik gi policies mag chama, iketho chama. Wayiere. Omiyan kora nyiso kaka deputy leader mar chama ODM. Mosebedie kuom higni mohingo 30. Sani ochepo kinde momiyi teko kaka jachama mondo iyier jotelo from the grassroots to the top. Tafadhali bed jaratiro, jadiera, jachama mok riambi, mok ng'iew ji kadiek. Bwana Yesu asifiwe. ODM. Bas. Koro? Iduogo? Okay. Erokamano. An koro adwa wacho matin ahinya, to nikech wasebedo ka seche mang'eny, to waduto wadwa winjo gima baba wacho. Kamano. Jadi morito winjo baba ting'na badu malo. Erokamano. An gik moko ariyo kende, to nikech sa olewo, let me say it in English. Kuyena, because it's a matter of record. I want to talk about Nyagudi. There are two things, two values. Manga moiko ni omiyowa. We must talk about him. What did he stand for? And I believe in the current world, it is very difficult to have a man of faith participate in politics. Politics is not so easy. But he remained truthful to his calling as a Christian and played a big role in the matter of public affairs. Secondly, Nyagudi has left us a legacy in Siaya. My yuago kenda yuago. Ja lego man kagi jo bondo, alego usonga. You know what Nyagudi did in Dominion. When Nyagudi was there, kidira tuoro, kada kidi usenge, you could see the people were happy. They were having money in their pockets. The jewel for us in Siaya, like the Nile Delta, is the Yala Delta, Yala Swamp. Emomio anakwayo jotelo duto mawango kariwareman Siaya. We must make sure the Yala Delta belongs to the people of Siaya. Mondo investor mabiro kekomi puodono for years and years, kakamomi for 66 years. Mane Nyagudi Nenkuro, he had it only for 25 years as a lease. Mara Dek and Babanjana Morki Loso Puani. As a party, we cannot be in a position where we are satisfied with the status quo. We must always challenge the status quo. If you want to move ahead as a party, we must prepare to challenge the status quo. So when you talk at the coast and you say ODM has an identity and ODM is there
to participate in public affairs, including 2027. I was very happy. Korana wacho, nikija ODM, onge ringo. Kija ODM anao? Wawinje kago ODM tuwacho na onge ringo. ODM! ODM! Koro aluongo Baba Raila Amolo Odinga. Haya. Juthurwa. Beduru piny. Hello. Hello. Ang'eyo ni usebudho aming'a ahinya. Weche wach ka mang'eny mathore. An ok adwa wacho weche mang'eny kawuono. Ka Nyagudi ni, Kenn Nyagudi, nobiro e bunge ka nyathi matin kane wawito Jobo Mino. To ne en nyathi marikni. Ng'eni nitie rikni gi rikni. Nyagudi en ng'ama rikni. To chiko ite kendo luwo gi chik maber. Notie e bunge kuom higni 2 gi nus kende. To weyo legacy e bunge. Bang' mano obiro ka, kendo kane pok obiro e bunge nobiro ira gi misungu miluongo ni Mr. Burgess. Kane gidwa chako Yala Swamp. Mian mana oro gi kuom ng'ama iluongo ni Professor Shem Migot. Manochung' e weche mag agriculture. Kae taoro gi iro buru. Buru tero gi Yala Swamp. Musungu chakano neno Yala Swamp tumachini maeri Kanan manie piny ka. Kuongo ne rik ni paro ni swamp chalo Gahero. Kano dhi kucha. Kono kie gimomiyo project no stall. To kono dwani ko project no dhi loko. To no dhi kanyo ma gitiyo gi Nyagudi magi tawsi Yala Swamp maber. Bang'e mano to Nyagudi chako biro ka. Chako project makani. Project malich ahinya. Onyiso ng'ama nigi foresight. Madwa mondo tim investment mondo create employment. Jothuro mang'eny ng'iyo mana wach mar employment mar sirikal. Sirikal. Public sector ok nyal employ ji duto. Public sector kikawo ondiko mana ji maromo 800,000. Kikawo koda ka chife joma tiyo county government te, matiyo national government, majolweny, ma polise, kiriyo tete, nana 800,000. To positions go ok gin vacant ji nitie. Vacant wuok mana ka jomotho to joma retire. Mano en 10% kende. To higa ka higa nitie vacancy public sector mana 80,000 kende. To wan wawegi kaka Kenya ka. Higa ka higa warwako ji 1,000,000 e labor market. Kaya joma weyo skul e ginene e standard 8 mawuok e form 4, joma wuok e colleges, wuok e university 1,000,000 gi wiye. Emomiyo nyaka wang'e private sector ema nyalo ndiko ji mang'eny. Private sector dwani nyaka bedie conducive environment ka private sector nyalo thrive. Gima neno ma Nyagudi timo kanyo ok en gima yot. Kelo capital bi mwag piny ka kamano itim go irrigation kamano. Nobiro ira koywaka. Ni bwana timo gima lich dala kucha. To jo power go e piny. Transformer, gikelo transformer moko mamucha. Mikae bang'e koro kelo transformer gi to macho dhi owang'. Kidhi neno transformer geko binyori to no nang'o. Magi nikech weche mag corruption. Transformer no kel kama much mowang' mang'eny ma
Moko no kele tok dala na gine sakwa kucha. Kana biro go huru chieng' moro ka huru biro helicopter. No ka helicopter biro tok dala kanyo. Then helicopter no magi gine transformer ge wakanyo. Mag power light nikech gine giluongo ni corruption in public procurement furoka. Gidhi gikamo gine transformers moko ma not up to any standard. To kake seche masoya. To kuro gideo kuma gine ngamoka ogigo. Kore igini kao yo millions idhi mwago kucha. Transformer oknyal tiyo. Yonge gi stima. To ni se boro pesa. Se holo pesa. Michako the project. Koro mi bedo bankrupted. Not because of your initiative. But because serikali mo let it down. Emi anamor kake manda yo wacho ni. Gino don't resolve. Money go be resolved immediately. I don't code. Immediately. Oh, come on, Thurwa. Or be resolved immediately. Hey. Kai kama joka Nyagudi odong kata gin gi mang'eny magin go kae. Nti nyithindo ka moro ncha sema Amerika kucha manjowa kucha odong kucha poni gi goyi mang'eny e college kucha. Nyase wacho ni wach ma pesa mag college mar nyathino abiro chungi. Hello. Tana mora hinya ka jaod Nyagudi oloso kako loso. Chunyo tegno. Chunyo tegno. Tene Nyagudi is gone. To watch any long live Nyagudi. Oh, come on. Nyagudi muda unyagem. Nya loka. Nyakindu. Chumo tegno. Chumo tegno kamano. Ero kamana hii. Kwa mejo Thurwa. Wach machielo madwa wacho. Nyocha wacho ni wadwaro ni gimiluongo ni devolution. Mani wakele constitution. Nyalo tiyo. To koti Thurwa kaeri nikech ang'o. Nitie yo ekin sirikal mamalo gi sirikal mapiny. To bunge mamarwa ka. Bunge mamarwa ka. Tiyo gi sirikal mamalo. Wajumbe gi ema ywatolka. Kesani e katiba manyien. Bunge nigi teke wach maloso budget. Bunge nigi teke wach maloso budget. To bunge dhi omako kinde kaeri olokre ka. Gidonje gimoro kani gibende gidwa ni watim ang'o tich monego county government team. Yudo ni nitie pesa monego bed ni biro piny ka to mulko malo kucha. Moko bende gikawo gidhi gitwe malo kucha ni CDF national government. To magi twe levy monego bed ni biro ka county ka gidhi gidiyo. Koro mijumbe dwa gero ndara. Jumbe dwa loso school. Dwa gero hospital. Mano ok tij bunge. E katiba mwango sani bunge gi dho ngere tij mjumbe iluongo ni legislation, representation and oversight. To ginyalo oversight kini wuoni bende ni gero ndara in contractor. Okini contractor. Wajumbe magieki nyaka wakwergi motegno. Wakwergi motegno. Ka gitimo kamano yiero biro machiegni kacha. Nyaka bunge nyocha wacho ni nyaka gol pesa wang'ni bilion 500 nyaka gimi jo counties. Oge tiende gimi yanyo governors kiani corruption chango geri ka governor corrupt wadil gi kode. To kitam governor bedo gi pesa. Tin midhi kawo pesa dongo kucha. To bang'e tidhi blame governor nyok otiyo tije. Governors nyaka bed empowered
mondo yud pesa. Jothuro uyie kamano. Jothuro uyie kamano. Uyie kamano. Wach mar giluongo ni CDF Kenn National Court nosewacho ni is unconstitutional. To gimoke TCCT. Nyaka giwe gik makamagi. Ma en wach mar wacho motegno gima biro kaeri. Ka wabuge kotimo gini to dhi bedo an election agenda. Ero kamano. Asema konyo. Thank you, Baba, for tieko wachno. Wadwa ni mondo wakwa family. Hello. Wadwa ni mondo wakwa family obi mbele ka. Mondo walem nigi. Bang'e to kwase lemo ni family. To weche mag bills gi weche mang'eny. Wadwa golo chiwo kae. Mabro dong ngin family ka sort out things. Bas wadi korgi Kenn. Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu.